aya un nade jokanyanamo ageno nuriyo maber jomo pokoriyo dhiriyo maber riyo en gani riyo en bedo ni ibet nade koso kichiemo inya riyo chilo inya riyo kech riyo en period mibedo go from ochakre time mane ngech gokinyi okonego beni riyo after sauchiel ekonego beni question mari riyo nade applicable okinyi nyaka odhiambo okinyi nyaka saa 7 kanyo okinyi pok ji riyo ema wacho ni koro period no emiluongo kamano koro ka ngoro saa 8 inya penjo wadu iriyo nade ariyo kech ariyo chilo ariyo tich bas kochakre kanyo ageno nuriyo maber jokanyanamo waro ko weche machielo mar magenga kapok wadhi mbele wakwayo ni kapok subscribe please subscribe kain gi comment moko inyandiko no subscription nigo ema ki subscribe to wabo yudo a lot moko mwanyalo ke sedegi kikwabi ka sedewa lin don kikwabi ga chiel koko subscribe te ka chiemo wabro biro ga dek angwen wangocha kiele wan mabet nade ma wangok leny ne jokanyanamo chenro makawono ni pod wan ne kindewa makuyo ni kaka joluo pod wayogo jatendwa baba tinga magoro tero ratego nindo loko lando mara modino wach malich ahinya kapod waywago baba kilo wa mbaka modogo kawuono Paminas yes baba no yik within 72 hours 72 hours yes ne wacho 72 no kadho 72 hours joka no chiwo exemption ngech no ndiko will kok no ng'e no dhi tho koro one day no miye extra mar keleka koro 72 hours kikwano maber no kwan koseland ka ngech no dhi bet applicable ngech no tho wachno kano chopo nano wuon no awinjo kagima oken kagima Raila mowache kata ni Raila no wache nikech the last time mane sirikal no iko aluo kingpin kata jaluo maduong ne en Tom Mboya mane giko piyo ahinya to kaluwore gi tho mar Mboya to gi kaka noike piyo no to ne keto wa gi penjo mang'eny ne sirikal Mboya no ik bang dala di never been keen Mboya no ik ne just a matter of days just a matter of days but mara cha nenti controversy mang'eny ne giwacho ni gimomiyo ni ike piyo kamano nikech ne kelo koko to koro an be ka winjo ka 72 hours ni owachi to wacho ni to Raila to ne nyalo kelo koko mana ka gimonege ok en gima oyangore koro mokwongo adhi wuoye Raila gi 72 hours I support 72 hours to mbele kuja ok support Raila Raila to pogre giji and on normal people and my techno as I follow Raila on give business ing'eyo kaka aero gik joluo manini cultural through Raila ni emna winjo ko emna fwenye ni joluo kano tho to ne kotho kawuono kobudho to kiny kobudho ne iketo rabolo tiyo le piti kiny ne ike through Raila ni ma iko mar budho gi jini neno mna kako wasungo sechako donje ng'ati nyatere mochari bende ido yiki to wudi podonge culture wa kudwa no yiki ka wudi obe poko yudo rusa iteri koro jo luonge chine waero nyadhi miluonga no wazungu wa pili no waero timo gik moko kaka wasungere timo kore ma wachako manyo sanduku maber koro wakao time kwa manyo ekuni gino biro Raila ne wacho gima winjire kabisa ngato kosetho to ingeni sache ma ukane kanyo no mokwongo jaluo tata ne tigo nduru ne to sechege ma tayo ksime dalano dhoto klore dalano ji obiro chako bete dalano gi chiemo expense ma jodala manyiso ni koro bilo medreka yes bill medreka mochari bill medre to joge gin joma gen gi late udwa medo gi gine ne joma kubiro ga bedo chiemo andala wa aseno ka ji chiemo for 2 weeks consecutive koro oneno ka gini asara to gini en gima economy insani ngeni piny we consider gik makonyo economical dano choko pesa millions of money ni me the chameliel why lo nego choko pesa kwa empower go ngama ngima ngama dwaro business koro no neno ka olok business luxury moro ma hinyo jowa en show off koro no bana Paminas gini njo Yiko kelo joka taringa beach wabenya ka okela bi en show off at the expense mar jogi ngin joma chon ne jodalo contribute ga na sego mbaka noka jomo biro yuago biro ga ena ka kane mudavado biro gi dhok 80 ja jomo emne kelo ga mach mokwongo ni Yiko moko ka kanyo bang yik magenga wani kumni bule gwende magenga ticha ku chimto chimo mene chamo ga kanyo biro ka en gik mokelnu modong nyaka ge moko koro kone na sara
to marwa ni emomiyo Raila ok ne dwar gini nikech ochopo kuma adier ili all of us wasebedo adede wuotho moko mene ka ng'ato tho ni tiwacho ni budget wa mar liel en 1.5 ipenji to king'iyo gini to ng'eny ne dhi chiemo gi gik moko an aseno liel moketo nyaka bao sama rito maiti ng'adwa kolo maiti chakia iluonge ni bodyguard dong body nitie koro Robi Odongo apa ni king'iyo episode wa mogik mane watimo e wach mar liel ng'ata ma nyalo ng'iyo kaka Yiko joluo kitwa gi timbe wan nitiere kanyo 72 hours seche 72 anto babo hinya gi seche 72 to ohinyo joluo mang'eny e weche 72 hours emomiyo samoro ne chopo ma wa question serikal ni uto wach mar 72 hours ni ugolo kanyo ugonwa kata screenshot wane kuma nondiko ni ke bang 72 hours nikech 72 hours ichungo Kenya te gimoro moro kutimre hapa ni manto notimore to bedo ni tho Raila chungo Kenya te ok ber ne kata Raila wuon ok ber ne kata en ok do mondo tim mano to gimomiyo en noketo 72 hours I feel ni ok nokete ni mane samonego ike hapa ni ambe notemo konyo Kenya nikech ka koro wachako ni Raila ne wanyalo iko kaka wadwaro to ne wanyalo chungo Kenya ni for 1 month apibi ni kaka ne wadwaro no ik Raila Raila ni golo airport to golo airport nyaka li ne na holiday mano gola majuro mo airport nyaka li mochari a holiday the next day en mar parliament and a holiday mano wane jo Kenya ng'enyo okonya nene one day be parliament no konya nene en mar the state mana state kende asti tere stadium itere tana ndala mano to yes ndala dek mondo jo Nairobi gi bio na stadium mai asti golo Raila icha kitere li one day nyaka duoke to duoke bonene to kidwa golo Raila gine kidwa golo Raila stadium ni duoke li mano kendo is a whole day yes koro mano nyaka ipangi nono to wakao morticians watere godo e Kasarani kacho beda kode asto kigolo Raila koro Nairobi ni Raila ken ng'ato joluo Raila ng'ato jo Kenya Raila ne luwo ndara ko gingo dinga makanike ngene Raila humbe lachmingo mbudi wuongi ogingo dinga makanike kelo kane gari ochopo aero kano tinge gi Volvo station wagon to jo ne gidwa kadho mok gidonje aero kaka aero chiro logo to gidonje ya uyi notingo Volvo cha aero ka aero ma town matin ni doko bil ka kumogere ko bil no ya uyi notingo Volvo motingo body cha boloko wiye bo chomon bana ba kai kumoda no dhe duong nyaka donje mano no gingo dinga ipane Raila kano gol every town ochungie Raila ngena waseka 1 week kapod ne Nairobi wadaka 1 week moro mondo Raila chop Kisumu city moro ntiere dire kai luongo ni Nakuru jo Nakuru dwa chung kode kanyo mano ochopo na kae koro mondo lore kolela tingene me 2 days onde na def bufu like to bano nyiso ni nyaka ger li funeral home moro Kondele ko kamato li funeral lo alwa gi ma mobile gi gache moro ma tingo fridge moro ye kanyo ma lo alwa asto idhi keto Raila ko sports ground ka ginene kuno keteja be ndala dek ka warito joma bondo aneno bondo mane joma Migori yes aneno video moro ka gotieno jo Kakamega uromo gotieno to giwacho ni kiny wadhi yani jok ma kuonde maboyo ma Eldoret biro neno Raila joma obiro neno Raila kai actually 50% mo neno kata ma Raila ka nok gin joluo maka mano wagolo wasenyono 2 weeks aso kuro wadagolo Raila kuro wadatero bondo gendara doga ngisi na kadho kayiro ka jino pongo ndara ma Raila kenya kadho ingene Raila kendo tiga 3 days kaka poko chopo bwana ai to joluo wan ga gi tim moro ma obiro ko chopo kombe waka koro golnwa uru go wanene ikaw dhok ticket ndara ikaw dhok ticket Raila benye chunga kanyo wuoyo koro uru wakalo wanade teto noko kalo waka bwana Raila boro dhia bondo chopo 3 days Raila doik bakoro ko chopo bondo kore kedwa nene bondo mo Raila doik katin under 3 weeks mano ko kase kalbeto 1 month koro 72 hours ni on the other side ema yangisi ni ana yege Raila reasons mno wacho momiyo wabodho liel na neno ka bishop moro mane somo ne serikal la nyacha chieng' mana margine ne TV to wacho ni nyamin gi no tho
to okelne wach kane gin gi Raila go tramo gin gi timo function moko the first thing mane Raila wacho ne sechego gisene bwana kiki kan Nyameru no geno ni dhi ke piyo yani no advocate everywhere Jaka Kimba wacho ni Jaka Kimba ngin wood Raila wacho ni min gi no tho ka Raila o lose won gi Raila lose ne go bene ne gidi Kalonzo yweyo koma weche go lale wigi Raila ngisene bwana okinya yiku babu kiyo gi ta anti ngeno kadwa gan jobo ni maiti bula kuro mata extend tumna ndala re mi adu asi mano extend mana gich ne noko kure gini okanye gima wache thoneka lakini gima no nego consider ni ento pogre gi jomo do ento pogre gi jomo akendo Raila no ngenga maen kuse no kia maen apa ni no ng'e momiyo wacho ni tho Raila noketo gik moko ndala dek moko kanyo stand still serikal ok ti gimoro ok timre ji oloro Kisumu ka kuonde mane olor ma ok inyal kata mana nyiewo kitungu koro can you imagine 1 month economic olwar manyiso ni Raila eno ero wanya kethone no kodwa ni wadhi asara iparo ni kaka ji an kana dhi liendre la gotie no chieng' mini tere cha godhiambo kochopo kikadho majiwa around majiwa kisikadho ndori wedo ka jo pikipiki gine ariyo ka ken no tuom gare bagi tho kanyo moko no icho no tho Kasarani bunde moko ne stampido nyono Nyayo within 1 month ngini gi Raila ngini do dhi gi jadi jido meno tho aparo ni nene yo matuta ahinya oka nene kamano ni ka gindala dek ntiere jok moko ma wa lose mane e harakati ni koro de wakete 1 month kaka wadware ngato kaka anto Raila uiko 72 hours Raila uiko 1 month utho wa ma okwa wuotho maber oka winj ka ywak magine ne pod aywak en uwewa ka pod aywak koro aparo ni unene maber manyiso ni Raila be nosenene emomiyo samoro en bende nowacho kama nikech nodhi keto gik moko ne wadhi lose mang'eny ka wakawo ndalo mang'eny kapok which is very very true ndike moko ne dhi timre mang'eny ginene lakini koro wadoge wan gi in musolwete koro wadwa ng'iyo kaka gini applicable ni koro an kaka an awacho ni an to ikauru bang' 42 hours moro 42 kata 48 iwa mi 100 potoka chiwe ko wado mi 100 days 100 hours hours to 100 hours ni ngene mokwongo bill iwe mar 20,000 ngene ngadung pesa maduong anya ko 20,000 ni ogwara mbe mokwongo ogolo 50,000 15 tinainya biambo siepe gantie intiere to kinono koro ido gara mbe marario ne ngato washa online ka ni bwana inu isolwete kiki hedhiri 72 hours ni dwano iki 72 hours no kata mna yien mobar monego tidi liendi ojuok pokotwo donga nyalo wacho niya kudwa ika 72 hours abro nyiso gik mufogo maiso nyaka los nu kendo gimodho tim kik chieme lienda nikech ang'eni mondo many chieme lienda you need more hours kik urwak na law machalo kama kik uika gi sanduku machalo kama to bill mar hospital kar bill kanye ma unyalo singolo kata title deed kaka nitie joma onge lo to koro konyo te kanyo ngichi wacho ni kama usolwete wacho no dwano yike with 72 hours awacho ni 72 hours no yien mobar ni do tirigi linde pokotwo 72 hours no idwa nyiew diel yen mitedo ni nyaka bar matwo 72 hours ni idwa yang diel liendi to diel koru inyew gamna chieng' chiro poko chopo and Tuesday to tho Wednesday itho tok Tuesday but nyaka rit Tuesday moro cha e kayudo kuma nyiewe diel 72 hours ni itho Wednesday idwa joma yiki otere wach ni e kanisa be rito mondo Dominica jo Catholic luongo Dominica chuo mondo bang' lemo masande gigo piny gine wachni to 72 hours ni okitho kendi e kanisa maya arus moro nitie mabe onego bed ni kanisa dhiye koro 72 hours ni en achievable mana ka ng'ato ikre ne liende ananeno ka nen matin shikuku mno kunyoga liende jadon matin shikuku aparo bo nyiew sanduku apani kidwa ni kete 72 hours to gik ma detim sanitim molo to bill mar hospital gi mochari no emichakgo nikech modong to we can do without ingeni ok nyal yie mondo golie mochari ka ok ginene
okichulo bill. Yes. I have nitiere kata mana nya single title deed it's allowed. Nitiere watna moro ma joka notamre mowacho ni kata un kudwaro gole yath otie dende ok wanya weyo olokoro actually county took over more otere kabrini. Apal culture wabe hinyo wa matin ana tiyo gaga kan Masai aneno gi wanga ka Masache ngeno gi value ga jomo thai nyaka kawan Masache ka no biro wa mama itigi to ngisi kindi bill 1 point something but ai milioni muta makufa to gi wuka joma de lalre gidhi wacha ne wach gino takane gidhi ba ai kudongo ya milioni osato gi wuka gama gidhi wacha wacha ne kaka Masai no dhigo ok wawach ni ka un gi bill mar mochari 1.2 to odhiyo amano to ok wawachi but 1.3 kadhi mbele to nyalo dhi adhiya nikech aparo ni value ng'ama osethono generation manyien mabiro ni gi paro ma ji paro godo kamae ni to ok bi neno kaka joma chon ne nene. Kwarwa nen gine nen jathieth machon ahinya kwarwa inyisa ni samoro ni yomoga kata mana jo Kisii mondo bi othiedhi to unfortunately jogi ne thoka. Koro ka githo kae wan ga gi lo moro dala miwacho ni noikgie ne ntiere gi nomiyo joka options ka uonge pesa manyalo golo ng'ani ka maduoke dala ntie nyaka jo Taita gi Kisumu bor joka ma gi gari machon aya koro gi maiti to ngene gari makane wuok Bondo ka biro Kisumu ka to tiko a whole day baba biro basta Nairobi takeno tiko mlej koro Taita tida dhi gi maiti bende. Koro samoro no negotiate ga gi joka to joka nyise ni wan to ok wanyal dok kode ka intiere gi kari moro kaka daktari to ketnwa godo. Koro wan ga gi lo moro e tie aora kocha cha mane dawa ka gono mbaka to nyiso ni Yiko gie manyiso ni they did not value nikech nyalo margi omiyo muso lwete ja 72 hours ok nyal apply. Aparo dala ne wacho ni bwana ku kangato tho kuseyudo sanduk gik ma yike gika kitere kuma yikeno mage mna wacho ni priority yik ngato ko tho mano wasiu ni bill mag hospital ginene bill mag hospital mago basic need ok bill mag hospital wasiu no kwa kule o makre gi ngamo thono mano wa attach gi kumora chiel. Yes koro wacho ni koseyudre gima ne lit ne ni choko liel for 2 months ni dwa haya go catering idwa tim gango idwa twango lewni tina ngamoro kamitwa no repeated wa kadichiel ingiza one event and one nangamiro ke one event to beche tek sirel bisena no kata sanduku sani beche liel nitie ingeni sanduku ema wacho gani shida mar ng'ama loso sanduku ma samoro be dayiene no ogo bei matek in kata ka iuso mena ka donje odi tinyalo nyisa ni omena moro na awaro kae timri nade dhi godeo tinyalo dispose easily samoro kata ki iloso ginene iloso curtains magotgi anyalo donje odi taneno ka material moro ntiere kanyo tinyisa ni ma material manyalo loso timri nade inyalo ng'ama loso sanduku ingeni en kata ode okonya wacho ni beda gina lose to pokatie beda kanyo and it's a one time job. Nan asana no ng'at mane odhi ka bamena kano ka odhi ka nyiewo sanduk en gi monare to chiege no to kuru bagen gi just lo sanduk bich sanduk gi bagen to chiege ma gono be olawo we ya matin to fuolo to ngiso ja sanduk sanu bana lo sabei kata man go ni be pudi chiega do gi joko fuolo aboduo kama chiegi ri abi duogo Dalo sabe babe podi chiega do gijo ko fuala du ka chiegi engimana mar cinema natimo documentary moro chon one of my best days mano the Zanzibar International Film Festival ne wang'iyo documentary mar ng'ama miyo mane yodongo mane loso sanduku nikech pinje wagi ok wang'iyo ga ni joma miyo waketo machiegni gi joma osetho weche sanduku wechango nyaka kunyo burgi onge koro ngeni sama waginene wane failed one location koro washoot cha koro upenjo moko mopogore upenjo ni sanduku ni pesa di boyieno wacho ni sanduku ni ber nikech adier ntiere moko kacha cha mana neno ma wach ni sanduku ni ber boyieno wacho en piny ma bende kichaki donje oyieno wacho sanduku ni ber sanduku ni ber ok oyieni ngato no wacho ni bwana ngato aneno ko yika ngacha sanduku maber sanduku ma nyamiyo kate gombo thoya bas
ambe nochopo point moro ma samoro nochopo ma ne ntiere shot moro ne wadwa kawo ka ng'ato ywe sanduku ywe wang'e kiyo cha. Koro sanduku ni nolose ma mondo ikaw shot no nyaka idonje e iye tibed kiwako. Koro ng'adwa donjo. Ng'ama dwa donjo. Nadonjo. Koro in fact apakoraga ni kadibed na nindo to mano kudhi bedo odiochienga mokwongo donjo e iye kanyo. Omiyo jo ohala mag sanduku mar liel kako okete emomiyo mondo ik dhano chando wiwa moingo kata ka ng'ato tuo. Ng'ama loso sanduku cha bo yiene kata wacho ni sani wala rach. Oyiene koso wacha gi chunye. No ala rach sani. Kata diere ma kolera muoch cha bedo onya wacho ni konena ni TV ni wala to dhi bet maber. Lakini onya nyiso landlord ne ni tich biro. Ino nusha bwana ng'ena nigi wachni lakini wigni nyicha go kata mbaka go siep na ni tich mitiyo no be en tich ma ka landlord ni onyisi ni adani kore mia advance gi tiji no ichula for 3 months. Service ni kata product mi usono mia go moromo 3 months ichule gi service ni ichule gi service mani loso na sanduka dek tie ba tija aparo ni giketo liel bedo chandowa emomiyo 72 hours cha watemo manyo kaka musolo wete nya manage 72 hours 72 hours poko manyo kata joma dwa kunyo buru bo manyo ni changa mar 5 liters agwambo tenga ineno kikunyo buje gi excavator ya anasene no ngami kunyo bure gi saruru ochopo kara kumikunyo buru kara kidini koro chuno ne wawe okwe kendo joluo were superstitious joko believe ni mano ng'ama tho ne ok dwadhi kuri luongo kware gimoro to pake ng'ane dhia gi muono kidi wang' ne dog piny kidi to mila mach koro ng'eni sami pake ni to jo ngufu energy bi medo because that is the only way to do it. Lakini ka joluo ni get a lot of superstitions around that. Gi believe ni ng'ani no tie kaka okodwa kuri anano kiluongo kware kanyo to kware gi biro to gweyo lakini ng'eni samo gweyo to jogi kunyo koro jogi chiwo credit ni pake ni emomiyo gine dhi lakini hata neno ka gichiwo credit the wrong place. Jo makunyo gi med gine 5 liters to be 10 gogo mani ng'eni wacho 72 hours to yudo ka liendi ne wikidi ting'eni lele be kosa chak kunyo ko yiene chik umo mondo chak kunyo kamano. Yes. Koro agombo to mare no kunyo gitinga into ing'eni mari do kunya ka kinyi sa abedi monego 72 to wade Robi ato adwaro ni mondo abede kumanyalo wacho ni 72 hours ni ema dhano owuon onego bede wawe mire budget mang'eny ahinya wadoga kata mana kata ka ber to bed 48 hours mondo ka muso lwete gimoro timo to immediately mi ichiwo ywak ne to wan gi committee mar anyuola mosebet ni luonguru joka ng'ane obi otimre nade ochak kunyo luonguru joka ng'ane otim kama gimoro amora minyalo tim ma wang' ne mon wa kowe cha ema wachak timoga kele penyo discussion moro nitie organizations moko ka biluongo nying nitie organizations moko matinde negi package moro mar funeral you can save with them to kitho gichunge sanduk gichunge tent gichunge dhiang' meyang to gino osekelo argument along gine kabisa sipna moro no wacho ni ento konya contribute liende and you can contribute anything ko ngima ko thought gimo anything monya contribute liende en na body nen to neno kende o contribute kendo mondo dhi cham ngeche wacho ne kaka idwa invest liende to do invest gimano en o wagi uni kanya invest gimoro amora ka tho to badho wena se contribute body to in other way contribution no be manyami wa 72 hours ili paro. What is your stand on investment? Bedoni I invested last on respect last respect mondo kata ka wacho 72 hours ta we number moro kanya ni matenya kata hiki 24 koro in fact kora anyiso mana ni call this number yes to achieve 72 hours aparo ni the mardano en lit ne jomodong ng'amo dhi apa ni ento tieko wuodhe kata ka bed ni embo winjo lit but en tieko wuodhe but en lit ne jomodong to jomodong be mayudo pek saliel dongi koro jomodong mayudo pek saliel gi en chiku mondo une muchak wacho ni anto aneno ni mondo ng'ane kik be miya pek ok en chik na mondo awach ni mondo kik abia miu pek
Itemo wacho ka ng'ato dwa invest e liendi to joka ma invest okil. Okan. Ineno kaka gima gibro chiemo dong. Gimomiyo awacho kamano, aneno ka gini nokelo shida kabisa kane ng'ato noyudo ka okawo kipande dagi, oketo dagi e gino chulo ne dagi. Anyuola nowacho ni, okay, igombo ndano atho. Isekete list mar joma dhi very soon. To dhi to ng'ilo dhi. Dhi to kata jogi ochopo point makata very close mokanya disclose ni nitiere neno gimi wacho no ki join mondo mature there must be a period of time. Okidonja ni Robi kawuono chako golo 100 to kiny mtoko gwe Robi to ni koro to kakoro mtoko gwe ya to no nyaka imbi tiek kata mana 6 months moro makata ka ne en 100 per week kata ka ne en ang'o to wana ni mane member wa mane member koro chopo kuma ne en dayo to ingeni itweyo ni yegane to kikogine kikodhia manyiso ni ine milamo ne ngima moingo ngata koro wach moro ni lamo na ng'e dongi 2 days ya orwako do chauche ko cross deadline koro mane deadline miwinyo no koro literally deadline koro to kata ka gimoro time berbere to berbere aparo ni ne jomodong emonego kaw pesa okan ne ng'ama ngima ok ni an akan ne mara ka wan makano ni tan makano ni an matho adonga kano na mano koro accident timorega accident to timorega to onego timre akwayo package kiko timre ochalo health cover oking'e ni biro bedo matuo koro akwayo ni obed kaka package to package mar tho obed duong nikech mortality rate koro ing'iyo ni e familia wani nitiere familia wa moko ma ji thoe mong'e ni kang'ane cha to ji to thoega e family extended wa extend kiko bed individual an mae gima nenoga ng'ama chule ni kata familia ni nyalo chule kaka health cover kika bed na achulo ni to okay obed ni wan wabro ga chulo gini mondo ka any family member onindo to they can take care kiko bed ni ya adano bed gi reality ing'eni ngima wa ng'eny ji family wa kamga mna in sama ng'ato keto ji ni wachak chulo ni ji ok dhi winjo to one side en monyami wa achieve 72 hours lakini luo culture be oko yienwa anticipate death yes ma ineno kaka in fact dire mne shikuko loso sanduge cha ne ji wuoye kabisa obokunyo nyaka bure but culture ben dynamic apa nitie culture moko ma kaka pin change to onyalo adopt ana paro ni kinya nyiew sandugi gech gima ng'eyo ni koko chane mtoka dhi gwe kawuono tidhi nyiew sandugi mtoko ko bibiro gwe ngech nyiew sandugi mane na ni mtoko gwe agweya en coincidence ni nyiew sandugi mtoko dhi gwe kwani matin shikuko dak ndaladi bang nyiew sandugi igini mang'any tira kose kunyo nyaka bo nyiew nyaka dhok bedhe chame liende ng'ata ilano kata ko wacho ni yika after 2 hours pod don't record there 1 minute watiko but gimomiyo wacho kamano Robi oken gima rach mondo ng'ato okaw pesa kakete liende liel mamari lakini luo kitwa gi tembewa kaka wan be okone be ni wa anticipate tho aneno niya kik achok pesa mibro yika godo lakini an gi in gi owetewa duto wachok pesa maka ng'ato kuomwa onindo to ok miwa pek koro bed welfare moro ma jomobiro ni ginene ni waket pesa e gine mondo gibro kelonwa has gibro kelonwa ang'o o approach wa kaka familia to gi extend matin kikete nuclear ahinya ma ng'ato bro gombo ne wadgi tho gi extend obede anyuola moro maduong' mondo ka wan gi shida e nyuola to jo anyuola nyalo wacho ni wan to wamakrega gi jo Robi farewell home gin ka wayudo ga msiba to gibiro biro wan kaka nyuola mar jokodongo iwinjo lakini kikete ni koro Robi chulo mare an benda chulo mara ng'ane chulo mare ango mar welfare no mia topic moro ka bena dwa nuwe matin to some point andire moko nan ge buche gi but I would say kumantie kanini anawe nyaka buche nyaka man machako diro kuna bet bangi ido ka
80% of bura ma jowa join gi konyi mana chieng' mitho. Iwinjo ka iwacho ni bana ineno kaka ne wayiko ng'ane maber. Many kaka ne minya donje, many kata bura moro minya donje. Macha wanyieo ne sanduku gitwang'o nanga gibiro kanyo. Gin investing for death. While buchegi onego gibed gik moko ma kind of pyramid. En gik minya inside filmmaker. Idwaro kamera tionge go, in gik minya kawe pesa. Inya kawe pesa. Obed merry go round. But iyudo ka makwa kwanza ntie mag mon mang'eny gi mag kanisa gikam mana in seche mitho. Kendo iwacho bana in yonge kata bura mintie kitho tibiro yiki nade. Bana an ka tho ka dechi kaka iyika. An ka tho kata kuwang'a fry pare na kia. Ing'eni Robi gima kelo ma en luoro mar joluo moseketo ni the highest level mar kuma piny obagie en sama iyudo tho. Olware dala olware dala ni kang'ane. Koro wakaoga ni mano is the highest point kata lowest point ma ngima nyalo terie. To kisedak e ngimani ta an gini awache pile to ji ok agree ga koda. The lowest point mar ngimani iyudo kapod ngima. Ok kisetho. In owuon sama piny odicha odi kapod ngima. In gi family, in gi moro na ward, mane lowest moment. O chiew to iro ka ohandi owang'. Bagi lowest moment. Iwinjo ka gimoro timre kori tuo. Yes. Manyiso ni nitie kuma lweti moro chot moro ni gimi nyalo timo mondo kel pesa, koro kel pesa, koro golo. Apa oduoko mana gimi iwacho cha. Thoe mari liel to marwa. Matini lowest mari en kingima, but thuni en lowest moment mar joma iwechi. Bas. Koro kudwa choko ne ng'ato pesa sa tho. Une muchoki ok anachoko na mara nang'o. Une muchoki. Kichoko ni mna kibi choko ni mara ng'ato. Koro amba dhi achok ne ng'ato. Ka choko ni ere kaka donge to kaka ng'amo ongeshi jimwani sure ni in midhi kuongo tho. Welfare no. But welfare en broad. Ok ni gikonyo ga mana ng'ato sa tho. Kata an aseloso grube to an group ma loso recently en mar konyi kengima. Kitho be ntiere gi a clause e constitution lakini priority ntiere kengima. Ok wane kiinyri. Gimomiyo group bende walose mondo wang'e financial health mari. Ok ni ngima ni tu mar normal health but financial health niya kamoko. Banya gocho ne Robi mondo miya gimoro. To ibiro ng'e mana mae kineno ga kaka Robi bende samoro wadwaro 20 ire to Robi oro 20 Robi oro. Koro manyiso ni ka koso to wan ji 10 kata ji 100 to ok anyal koso nikech ang'eyo financial health mar ng'ane. Seche moko mawuok ga kaya na donate blood after every 4 months. Idware ga 3 months but amedo ga achiel mondo at least omedre. Donga wuok ga dhi donate ne ng'ama onge go. Kamane kaka wan bende watime group niya. Samoro ma ng'ato onge godo ma ng'ane cha chal midhi lor ne dhot cha. How do we come in? Sama biashara ng'ane wa monitor nyaka biashara ni ok ni wa monitor ahinya wang'eyo ni be iwinjo maber to be wanyago simbe. Ng'ane ne nigi thu moro ng'ane luongo ni ng'a dola. Simu wagoyo Japan kucha nogola. Be wantiere gogolo amoro. Monyago ne simu ni ogola. Amoko orna gimoro e group kanyo obed no nyalo konyi. It's a welfare kingima ok kitho. Bereavement nigi clause ne to kidwaro mar bereavement to manye jok manye waluongo nyinge gi ka mondo emodhi okonyi. Kachomo kuma tieke gima dwa wacho ni an ta advocate no embrace Yiko within 72 hours. Not exactly 72 hours lakini short yani. Wabedi kikwabudhi gima iti. Kikwabudhi gima iti. Tu nyasi mar liel motimoni. An stand na en kama. In Paminas, ka in gi nyalo. Moki strain, the word no ki strain, oki chukri mondo imiji chiemo gi tent. Ka in gi nyalo no. Makata within 72 hours inya pidho ji inya keto tent. Timati say you are allowed to celebrate life maranga miero. Gima rach en ni idwa ni celebrate a level moki nyal kuri iketo maiti 1 month gichi keto ji choko ni. Mana marach. Yik ngata according to level ni. Oka kaponi ngech kata rengni ben tich ondiko ji jowago be nyaka chiem. Ondiko ji mang'eny mabe gibe mabok rach. Koro gima rach en ki strain uchoko pesa moko ne choko kaka ng'ani tuo ne ji dhi chamo ne dhi timo ang'o omiyo ng'ato budho. The fact no ukawo 2-3 weeks 4 weeks kuchoko ni ng'ani pesa liel kata reng which means no kunyal matin u strain go already. Ineno ka agwambo gino kuno strain.
nowacho 72 hours gimoro amora ne la kokinya strain be tidwa time ginene onge rach ng'ama tami celebrate life mar the loved one to kiko bed wawamiyo joman gi lit asara gin ga asara already asara mar tho onge kaka inyadwoko onge kata timna lieno bubu los sanduku ma bulletproof nawinjo ka jo hat wacho ni sanduku gombo en bulletproof tapinyo en bulletproof mondo geng' ng'ang'o ng'adwa goye gi bonde ng'adwa nego ng'a osetho nen gi air conditioner nyaka wifi ne iye jo mbaka koro mano ka ni idho pikipiki kia bondo kata jo pikipiki ma bondo nigi intel kata gache moti kisene Nissan moti machung' kamoro amora kisene Nissan ma kamoro mochung'e to driver be lor mbakni go ne iye kuondego katieko tawacho ni pod waywaga gwambo chuny piny ne waywagi nyaka chieng' pod ne pachwa uriti uru masana kawuono erokamano